single parents, even a single parent or me max apaga beach. To nitie single parents moko monyalo. Ting'eni Kenya ka ji adimo odak gi miye ot, dichuo gi miyo. Jomo onyuomore kanyakla to onge marriage certificate. Kata in ka penyi kama wantiere ni inya yudo ni osiepna ni osedak gi mama to onge kata marriage certificate. Gidaka yotha to onge marriage certificate nikech culture wa kaka mag joluo. Mondo idhi adhiya ka Attorney General ni dwa bedo gi marriage certificate ok en gima yot. Iluongo ni come we stay, kisetero dhok to bende udaka daka. Omiyo kionge marriage certificate to samoro ikwacho ni in single nikech ionge supporting document. To isedagi dhako higni 50 to in gi nyalo. To kacha tene ni in single ionge certificate. Ichandori. Jomoko be oketi ni jo disability te. Ken disable. Kawone kaka course wan nyaka gi MPs ma disable. To gin MPs. To teka ni in disable osemi max 20. Ok gingi ni to in disable to be nyalo. Omiyo parameters mutigo go nwayudo ni gin very vulnerable. Tiene ni onge adieri kuomgi. Inyalo yudo ni ng'ato moro ma nwatemo test gigo. Nwaluongo CEO mar HELB mondo test nwane kaka koro an awacho ni an ng'ama kama basa nyathino odhi kama. Nwayudo ni koro kaka MPs moko iyudo koketgi e band 1 to magi MPs to nwa test ka wan kodgi. Iyudo ka moko kete band 2. Tiene ni instrument mitiyogo ni ok okel adieri maluwore gi chenro kaka ng'ato enigi pesa kata kaka ng'ato nyalo chulo school fees. Nitie gimo magitiyogo ni MTI. Koro MTI no emiluongo ni means testing instrument. Emitiyogo kata mana DUC means testing instrument. To gimo mitiyo kode gik ma itiyo gi parameters. Koro gik ma wachogi e variables magitiyogo. Ma ni idhi e day school, idhi e boarding school, kamidake. Iwacho ni nitie gima ng'eni kani jo poverty. Awach kaka koro Lavington Primary. Ibro yudo ni Lavington no en map ni en kama joma ji nigi pesa. To nyithindo masomo Lavington to Kawangware. To kacho sekete ni gin gi pesa nikech gisomo Lavington. Koro idhi yudo ka nyathi moa e primary ma Lavington idhi kete band 4. To kare nyathi moa Kawangware machandore. Aya, maid moro ipenjo otiyo ne ng'ato Lavington. To kacha ko penjo ni idak kanye? Dongo dak Lavington. Koro ok gidhi into details maging'ini to ng'ani mowacho nwani to dak Lavington to salary to en adi. To timang'o. Omiyo means testing instrument magitiyogo ni ok nyal kelo adieri ne jopiny kaka ng'ato nigi pesa manyalo puonjogo nyithindo. Koro wan kaka committee wan ema wasedhiro ministry PS to gi CS ma waketo ni onge nyathi mibiriembi e university nikech ok onyal chulo fees. Nyaka chieng' moro CS gi document maber gi model maber minyalo tigo manyalo keto nyithi jopiny ma jochan oketgi e band 1 to oketgi ni bende chulnegi fees kendo migi pesa maginyalo somogo e. Ibro yudo ni wan kanwa somo ng'eny nyithindo mane riek madhi timo medicine giaga kun ma ji chandore. To sani ibro yudo ni nyithindo mariek ok nyale timo medicine nikech total cost joma nodhi last year nondiknegi barua ni fees mar medicine en 612. Engineering 530. Koro ka janyuol odhi moneno ni yawa nyathina ni oluonge university to ndikne 612. Obiro wan kaka MPs gikone ni terna nyathina ni kate nursing mondo tieki. Koro gi lock out nyithindo mariek manyalo konyo Kenya ka mowinjo dhie courses mabeyo kato nikech kagiseneno fees maromo kamano to jonyuol ok nyal chulo. Chon ng'eny ka nisetieko form 4 kidhi e university to janyuol oseweyi
Ni lari lara gi sirikal. Koro sirkal lari lara. Kendo ka ni donjo university kidhi gi wuono kata mama tiko ni magi joma dongo. Igengo ni gie dho gate kanyo nikech ma koro ng'ama duong' mosedonjo university. Kendo ne nyaka kata kao pesir michake mi janyuol. Michake mi janyuol. To koro sani iyudo ni nyithindwa gi nie thagruok kabisa nikech inyalo luongi e university to mokwongo requirements kende midwa ni donjgo nyathi ma jachan ok nyal donjogo. Kata joma nokonyi ni chulo ni fees nyaka form 4. Kisekalo to giko ni ng'ama donjo university koro nyalo konyore kende. To ma omiyo nyithindwa thagore kabisa. Omiyo ne last year nwawuothe universities. Wadhi kata early this year, wadhi Maseno, wadhi Eldoret, wadhi Kisii, wadhi Rongo, wadhi Tharaka. Wawuothe universities ma wakonege negi test nwane. Ka nyithindo magi kaogi bende means testing instrument bende otiyo. University moro mar Eldoret kano ketonwa gino ne wayudo ni gino ok ti kata university. Omiyo koro nwachak waduogo waluongo CS gi PS mondo wanyisi ni gini wasewuotho universities gi nyithindo thagore kendo ginyati timore ka tayari nes program dhi mbele. Program dhi mbele. Manyiso ni magi mano winjo be ni timo kapok nochakore. Koro last year gi this year new model ni ochak tigo last year to gi this year. Koro jo last year benwa temo ma vice chancellors nondiko barupe mano yie ne nyithindo otimo penj. Lakini bang'e kata kane gisetimo penj ochako migi bill ma jo medicine ke yudo ko mi nyathi bill ni gopi pod odong 1,600. Koro ng'ato ko ringo mawe sikule oneno ni kata ouso dhogi te ma gin go e dala mogo arambe to samoro ok onyal chulo pesa. Koro emomiyo nyoro nwachak waluongo CS mondo jok masani ni universities te kata first year gi second year matiyo gi this new model mar means testing instrument oyiene gi mondo gitim penj nyaka working party mano kelini masani no yiere ji 129 duognwa report ni tang'o ma giyudo to system mane ma gibirogo mabiro konyogi kendo biro miyo nyithindo jochan chulo fees. Nyakol mo jonga nyisi kacha ni wadhi bedo gi wela ariyo ka bende sechegi Boaz Waruko ma bende en jalony chudo mag somo entiere riwruok mar elimu bora working group chien kacha no aseneno kane giwuok motegno ka bende gidwaro mondo midogie e kit sir machon ka bende ne gikwedo mokalo wach mar sir manyasa ne kaka ma ne gichiwo weche go munje be ne timo mane oni ojiw kendo ket kare chenro no masani oyawre Boaz. Oyawre Lydia erokamano chopo mudeko Mheshimiwa osechako ber japuonj kendo amor ni iyudo member moa education committee mar parliament mano ber. Kabiro iri ne wago mbaka wawinje ni to committee molosi moting'o ji 129 abende koro meeting mar rango kendo ng'iyo chenro manyien mar chiwo sirne obiro seche mabende koro fuere osebedo waseneno kago mosebedo jopuonjre kaachiel gi jopuonj dibed ne sirikal thoro timo gik moko ok otim nonro makare na winjo bende ka koro uchung' motegno kukwede ahinya ere kaka wachopo kae kama koro wantiere ni mamoko iloso committee kata tayari gik moko to dhi mbele winjo kaka japuonj gi no wuotho nyaka skunde giyudo kaka ta MTI mitiyo god okti bedo nade ka. Erokamano Lydia, joma notimo drama ikoni miluongo ni play within a play. Marwa ni endi en committee within a committee kendo another committee keche Munavu working party mane President Ruto yiero 2022 September kane giwuok tineno ka gitiyo ma gichiwo report gino poko kick off te kuondege te. The higher education financing magiluongo ni the new funding model waluongo ni the mutating funding model kech kaka nobedo unveiled cha gisani gipogore and Mheshimiwa bro yie koda ni gipogore kech kata kichiwo examples ndalo mane gi unveil na ntiere bands ka indi ang'wen dong na gin ang'wen sani gin abich kaka gibedo abich no bende ngeni pod ngeni magotimo yani the mutation yomotimo genetics ngeni en gima lokore sichite koro kinyal keto the late Michuki used to say you are juggling a liver
Kechikiani to dhi lwar nade. Ok onego bed ni waketo somo e yo ainano. The school, the fee structure mar colleges, nineno ka ne idhi yelo KUPS portal, Kenya Universities and Colleges Central Placement Services. Kan yelo kanyo, tineno ka idwa dhi timo engineering, civil engineering, idwa timo aviation, those courses, yudo ka portal no na mi fee ma goyi gi butua. Ng'eny nyithindo manodhi kuro nokoni an kachi ka koro high school cha ema thagora ma kata sani mondo mi nadhi ayud result slip awuoyo mana gi japuonj ni abro bedo ka go kibarua mondo mi amed chulo atiek gumodong. Sani koro madhi yudo kanye kato them guaranteed way ma idhi yudo godo pesa mondo mi chul university no was not there. One kaka elimu bora wakoni samoro ingeni ka idwa loso gimoro maber ok onego bed ni bedo diverted. Kenya kaendi, and Mheshimiwa, you'll agree with me, pesa ma wan godo mwachoko sana. Nyithindwa ok onego bed ni nitiere dala ni somo tamogi nikech pesa. Azimio kata ka nigi campaign nagikone giseng'iyo naketo economist mog tabulate manifesto gi nitiere nyaka sani ni from kindergarten to university nyithind jowa nyalo somo free of charge. Kanyo te winjo kiwe maber ahinya. Koro nikech atimo nonro an ok awuo from nowhere. To kata education charter mar Kenya Kwanza vikane ng'iyo ni neno ka mokwongo nagikone ae CBC cha okel kendo bedo rushed wadhi ng'iyo ka kilose. Wadhi gole oko kata ne wang'iyo ka kilose. Wadhi gole oko. Ineno ka gima osetimore en ni we do not put our leaders to task mondo gitim gima luongo na accountability. Sani gikawo onego bed ni wang'iyo ok ni means testing instrument cha tiyo kata okotina. Mano kuma mbaka no koro onge. En wang'iyo ni to pesa ma wan gogi ere mwaketo education mondo nyithindwa osom duto. Nikech gima wasefwenyo whatever that mutating model will come up with. Kichsani committee moro mar 129 duong mabe kata kaka gidhi timore apan en mar buying time. En mana mar buying time mondo mi mirima man gi ji chaendi mondo mi odok piny. Mar Munavu cha Munavu na nigi committee mar ji 49. 41 na gin professors. Kendo na giwuotho kuonde te. Wach mar Munavu no pok gimiluongo ni dissemination cha mondo mi ji ong'e kako dhi mbele mondo mi implementation kata sessional paper ma dhi loso education policy manyien ma 2024 dong pok utieko podi. To ere kaka pok implementation pok ochakore kata malong'o to nochako timo review. Seche ma ng'iyane terms of reference mo mi member ma akani macha ne congregation mar kanisa mane gibedo oth gin omigi tich part of it ni dhi the efficacy mar the mutating funding model ni kaka utiyo kako sekonyo ting'eyo ni nyithindo oseduogo nuwach nyathi ma nigi a single parent ma min gi uluoko mana ne ji odhi ogo amal kukoduogo to kete e banda ng'wen. Banda ng'wen no ng'ini chiegni okete ni en the second tier to jok ma very rich. Okon to ere kaka gino wuok. Ikoni ni wat na odhi e cyber kata jo cyber o copy paste. Donge gima ne giwacho. Mwalimu ing'e maber kidhi e portal mar Higher Education Loans Board, Higher Education Fund kata mar KUPS okinyal timo copy pasting. Okinyal. En mana kaka your online banking binyalo timo copy pasting. Koro ng'ama wuoyo cha owacho dieri kose no wacho gimobiro e wi. To mane jatend migawo mar somo. Ma jatend migawo mar somo. Omeyo adiera gi mwadwaro wagoluru siasa moko mnono kanyo. Wadwaro ni nyithindwa gi osomo. Pinje muketo pachgi te gi resources gi te everything education dhi kalowa madhi dhi mbele madhi yombwa kaendi ka wan pod wadigni.
onge tiende ka iko ni committee within a committee mabiro bedo another committee kia moko nitiere stream moko side stream main stream mago are useless onengo wakao sorry baba wache taka ketu kawachi mano mago ok dhi konyowa. I just want ni mondo mi nyithindwa odhi sikul pesa mantiere Kenya ka is sufficient mondo mi opuonj nyithindo. King'iyo pesa ma Uhuru nokonwa ni odiochieng' kodiochieng' na wawito $2 billion. Auditor General konwa ni wawito 700 billion per year. Uhuru nokoni odiochieng' kodiochieng' ni wawito $2 billion. Auditor General koni wawito actually 700 billion. King'iyo it's almost like the same. Giwacho the same. Kwa sil kuonde ma pesa go wuokie lalie mwaketo gi kanyakla pesa gi dhi sikul manyathi dhi wuok en kochopo skul kuchochendi to somo nywe ineno ma kata the fact ni saboro adala kana okoyudo gimoro ma okete school feeding program bende waketo kanyo wanyalo bedo gi mano mondo misomo obed mbele. By the way, seche mwaketo ka somo tiyo ana would be very okay ka somo dhi mbele koro kata koro wagwandore weche mamoko nikech wang'eni the future is assured. To seche ma somo sane wan gi mgomo nyicho wachako gi jopuonj primary ogidhi nyithindwa ma kata ne dhi timo KCSE gichopo to giyudo ka classrooms no endi jopuonj onge nikech mgomo nikech CBA mane gi sign ma gi deposit quote ni sirikal pod neno mana ni mano pod ok wanyal timo negi kaka gidwaro. Winjruok ainago ema onego bed ni wang'iyo kaka wahil gi sani. Pesa ma sirikal solo choke osuru sani en pesa ma is adequate mondo wa fund godo somo kuonde te. Kendo jopuonj gigi kineno kaka itemo mondo mi gidwar mondo mi okonygi go gin gi tich matek. Nitiere segments mag somo ka endi kaka apani mbaka no watu osewuok chon mar junior secondary school kama the capacity mar jopuonj the numbers mag jopuonj madhi kanyo gi tin kabisa. Na neno ka TSC no seketo ma chiegni the 10th time mane gilando ni wabro identify jopuonj mantiere primary ka mondo donje junior secondary school. Apani the treatment and kaka ne President Ruto nochako ko wacho na dwa recruit cha wan gi jopuonj mang'eny nyithindo mang'eny motiegore e tich puonj wa recruit gi wa retain gi to wa recruit gi mondo mi giti kaka full time teachers permanent and pensionable ok kaka interns. Kao pesa kit mondo mi TSC otim godo that recruitment mondo mi gibed retained conditions ma is acceptable nikech gin ga gi right to fair labor practices king open chikwa mar 41 gin gi that right mondo mi ok ni kao giti iketo japuonj odhi puonjo ni to mshahara to en 15,000 pache bentire puonj kacha samoro nyathine no seriam school nikech fee be midwa no chul fee mani malo ok odhi nyalo mano miyo wang'i kaka wakonyo somo kawa gimoro mora mwakao mwachomo walose maber. Kiduoga infrastructure wan gi the systems anima even at the higher education university level kama koro na weche gi tech yene ng'eny courses mwasebedo kwa time sciences medicine engineering technology all this equipment gi facilities mwatiyogo gin 10 years or more behind. Tudwa compete gi jok ma tiyo gi technology ma seche moko gina magi set the pace. Ng'ia ne Korea Republic sani. Ng'eni ng'eny ji okofwenyo ni Korea Republic and so much ahead the technology moingo ng'eny countries minana kwa ng'iyogi. So ere kaka wanyalo create a partnership kata konyruok mondo mi watemono wa catch up gi the best. Ok ni wan East Africa ka ni wang'iyo wako ni ng'ia ne jirani gi waingo. Mano ok dhi tero mbele. So equipment gi facilities mag training our students mondo mi those TVETs and higher education learning centers onego beni wa create opportunity mondo mo upgrade gi. Ang'eni sirikal mar Kenya Kwanza ne wacho ni
ni osebedo ka pesa ok chop ne universities maber. Koro wadwa keto ni pesa ni odhi ka wakete ewi nyathi ka nyathi. Ni chon cha endi na watera ni wamiyo University of Nairobi ma, wamiyo Egerton ma, wamiyo Kenyatta ma, wamiyo Maseno. Ni sani koro wadwa keto ni in irwako nyithinda di Kisii University, koro nyithindo ga ema moro ka moro course magitimo ni koro wakete wiye. Ideally, kadi mane model mwadwa tiyogo mondo wa upgrade our facilities obed top notch. The first world training experience onge kumwadhi chope nikech idhi yudo ni kare pesa madwarore biro bedo mang'eny kati kete wi nyathi. By the time obed lucky notieko gi this kind of funding model, nyathi dhi wuok kani gigoi to assured jobs bende onge, which bar ma nyathino dhi bedo go, the mental wellness ok dhi bedo maber. So I think ni adieri kowuok kata gi kuom our oversight mar the Parliamentary Committee on Education onengo beni ka giseluogo yagi to gilosa report no mondo public interaction obedie mondo wakoni this one to is not helping. Gini ema nyalo konyowa mondo wadhiuru mbele gi wach achiel ni public education wa develop. Kama wadhiene wasechopo kama yudo ni courses minano kitimo gi nitiere private universities ma very cheap compared to the public university nikech ang'o. Koso nitiere jok moko matemo invest a private education gidwa ni public education ogore piny. To ka public education ogore piny, kanyo nyathi jachan, nyathi moa kamora ma ok bi yudo thuolo mondo bi odhi mbele. Rokamana nya Boaz, mwalimu kapok abiro ire wakaw break matin kan kwana kwa duo kwa ya yueyo hang nwangi wach ni to isedonjo ka nin japuonj igni 20 ni go namba kacha ni jatelo japuonj maduong' e skundego. Ere kuma dhi miyo bedo matek ka oparo maber migoye mbaka gi mondo koro kitgi e tim kwa duogo tang nwangi anena mana nyakoro ngajwang main baka momedo go e wi chendo no mar soma nya to chendo mar chiwo sir mowinjore ne jopuonjre mago mar kure tiegruok kwa yo matin main bakoro kaka pile parni pod wageto yudo pachin bende awinje ni tiparango tendre ko twak makama yo matin waduogo banda kama choken. Naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Kidonda miketona ne weche ragi. Ramanya gini rama, nyathina gini rama, yabe nyiri gini rama weketa gitingane. Ang'o moloko pachi minya giera aworo. Ang'o moloko pachi minya giera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothune duto.
Kabla ya kupaka nyumba rangi, lazima ufanye preparations Ndio maana Citizen Duka na Mudhukinjo Paints wanakuletea package ya ofa za ajabu kwa materials za mjengo. Unapata file za JK 25 kgs 5 pieces, Duracoat Superfast 20 liters mkebe moja, scraper ya 4 inch piece moja na karatasi ya mchanga ya 10 feet P120. Zote hizi kwa bei special ya 9,500 on Citizen Duka. Na just imagine, una save 1,300. Hii ni deal moto na haita last. Piga star 487 star 5 hash saa hii. Lipa na utapokea SMS ya confirmation. Alafu uende kwa counter ya Citizen Duka kwenye duka ya Mudhukinjo kuchukua material zako. Unangoja nini? Save chapa kwa mjengo yako na Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Brate, huu mwezi usiache life ikuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kano nyakoro mgajwang chendo en mbaka oromo wadhi mbele gimi weche gi mabende wago e twak en kandaka par bang sangwen marokinyi an podantiere ka gi wenda kama oting'o mwalimu Peter Orero mabende en jaod bura kachiel kod Boaz Waruku mabende en jalo nyechego mag somparo wechego mag somo moya elimu bora working group. Pora gomba ko tendre kod walmongo tendre kod sir mimi ojopore nyakoro mgajwang chien kacha mwalimu na wagomba ka wacho kaka chon somo emaneri o nyithindo kendo yudo ka nyathi ko ya dala to kit kako we dala ok bichalo ne kae school nikech okawo gi to keti kumora achiel to kendo giromre onge ni ng'ato biro pogore. Sani ko yudo ka higa mokalo nyithindo moya million nus million 600,000 ne ok onyalo donjo e skunde. Ma keto Kenya kuma nade wechego mag somo mwalimu? Aparo ni mondo piny odhi mbele, pinje miwinjo nosedhi mbele mang'eny. Iyudo ni education e gima lich magiketo mbele. To Kenya kane wayudo independence, apa ni gima ne waketo mbele ne education. To kaka saa medo dhi, e kaka standard mar education dok piny. Kendo ng'eny education ni emomiyo ne wariwore, ne onge gimoro ni tribalism. Kech diere wacha, inyalo wuok tidhi Kabianga. Ng'athi moro bende nena ni koa cho Homa Bay, odhi Shimo la Tewa. To kata Mangu high school. To tinde mano onge. Omi education wane kako dhi odok piny. An ka nasomo gi nyithi jomoko. Jenga Karume gini, jo billionaires madiere no. Kicha nasomo Kiambuka. Omiyo diere cha somo ne ber. To sani wayudo ni nyithindwa mang'eny ok nyal dhi school. To nitie gimomiyo ginyal dhi school. Kane wang'iyo budget mar education mwawacho over 636 billion mimi education sector kende e Kenya ka. To pare pesa no 636 billion. Mane yudo ka nyalo ran kata economy kaka Burundi gini. Mano kende oromo ran economy mar country.
to Kenya ka mano mi mana department achiel mar ema pod gik moko dhi mbele. Iyudo ni pesa ni ok JSS ok mi pesa gi ma capitation. Koro kaka gitimre onge. Infrastructure pesa gi ok gik ne jo school mag primary. Capitation madhi e secondary samoro nyalo yudo ni pok ji oyudo maber. Pesa ni inya yudo ni TSC jopuonj mawinjo bed ni ndiko kaka sani pod wan gi deficit mar over 100,000 teachers. To kata man osendike mag internship gi mawinjo bed ni gi confirm ni mondo gibed permanent. Japuonj ok owinjo ndiki gimoro ni kia internship. Nikech en ng'ama osetiegore, mosedhi e teaching practice, mosebeda professional. Sasa mindiko japuonj owinjo ndik japuonj on permanent and pensionable basis. Omiyo nyithindwa mwakao ni tuandiko wadwa chulo siling 15,000 kata insan ka koro Nairobi ka kidak kama koro wantiere ni med kende ok nyal chulo siling 10,000 gidwaro 15,000 mano med moko to koro ng'ama osethagore modhi university moduogo motieko idwa chulo siling 20,000. Mano tiende ni emomiyo sani no ka nyithindo moko kata nyombo ok gidwa nyombo nikech idwa nyomo kaka nyiri kaka in kama odwa riti gang'o nodwari. Tiende ni ma emomiyo wakelo chan e turwa ka. Ok wakawo education waketo mbele. To king'iyo koro education wa mag school high school sani koneno kaka strike ng'eny. Gi courses mag strike go nitiere. Samoro yudo kata ka ni en mana chiemo mokelo wachno. Skul ok nyal pidho nyithindo nikech samoro be pok giyudo pesa koa ka sirkal. Omiyo nyithindo neno ni kar thagore e skul ka to gigom gidog dala. To samoro bende iyudo ka pressure mokelo weche go. To skundwa mag secondary gi sani kama wawueni pesa mawinjo bede ni miyo gi tamni pok omigi te. Pok obiro negi. Wasego koko ni mondo kel pesa. Samoro yudo ni iwacho ni exchequer pok pesa owuoke. Ting'enyo ushuru twasolo KRA choko pesa Kenya ka ikawe wangsa. To pesa ni ang'o momiyo ok nyal gik ne jogo mane secondary school. To kata primary schools sani next year gidhi transit to grade 9. To poko gere classes mag grade 9 no. Sani koka waringo helter skelter nwadwa gero classes sani ma nyithindo winjo bedi ni somo higa manyien. Be wadhi gero classes gi ka Nairobi kende mwadwaro karibu 1,000 classes ma wadwaro ni mondo wager ne nyithindo. Wadhi gero gi sadi. Omiyo nyaka wa plan wachwa mar education ni ma ministry mar education nyaka ng'i ni to nyithindwa ge dhi somo nade. Sani koro kata ka penyi ni jo class 8 gi gidhi timo penja ina mane. To idhi test gi nang'o. Na penjo no nyoro. Ni to jo class 8 gi iluongo penj moro ni nitie assessment moro iluongo ni formative then nitie moro miluongo ni summative. Koro formative ni yani penj mitimo chakre class 4, 5, 6 gi idhi keti ni kaka 40% mar total marks midhi mi kitieko grade 9. Chalo cut. Chalo cut. Take away mane miyo wa college take away. To 60% tidhi kel ni summative. Kakoro penji kata sani. Be nitie parent mong'eyo ni nyathine assessment ne nochakore class 4. Ma assessment ne ni dhi bedo 40%. Kipenjo parent more Kenya ka. Be ging'eyo. To kipenjo parent ni to nyithindi ma class 8 gi gidhi timo penj mane. En penj mar nek, koso en penj mosete skul, koso en penj moakanye. Onge parent mabiro nyisi ni ging'eyo. Omiyo nwadwaro nyoro nwakone PS nyaka owuog oko monyis ji. Nikech kata an okwongo nodo na wuoni idhi chake KPSEA manotime class 6 cha. Kok idhi ng'i. Tayudo ni kare gini chake ogie class 4. Nyaka wanyis parents ni ka nyathini ya class 3 kodonje class 4 nyaka ung'eni kora assessment mora mora mitimo ne ibitigo mondo miyego certificate mar class
grade 9. Mwalimu ya ng'adi matin, na winjo kanyo kiwacho ni nitie kaka jonyuol bo kia gik ma nyithindo timo. Achiel kuom ywak mano ochwalo ne jogo mono ya migao mar somo. Jod bura wacho ni nitie kaka dongruok mitimo ka gin gi kia opone skul igere constituency neto gi ministry mar education to bo kia ni to ma timore nade. Yeno bwase yudo ka giwacho yakseja ogol pesa. Dipo ni nitie gima gitemo umo kae ok gidwa ni mondo ji ong'e gik ma gitimo kae to seche ma bende waneno ka funding kata pesa michiwo ok tiyo yo makare. Dipo ni nitie gik ma giume iye kae. Ing'eni penjo ma in gi answer nikech ipenjo answer kaka sewacho ni giumo no. Tiere ni nitie gik ma gidwa ni wabunge kaka wanung'e. Ka koro an e committee mar education to nyoro eka yudo ni idwa ger classes moko kara. Koro ka penjo ni ang'o momiyo udwa biro gero classes to an pok unyisa. Koro ka gikona ni kare wabro kiny wagoni simu mondo warom. To koro jok ma ok ni education committee to idhi gone gi simu kanye. To gidhi e skunde direct, gitemo gero classes go, ok ginyis mo bunge. To samoro kaka wan wabunge bende isekone jo CDF ni kana aneno ko winjo class moro gero. Koro bedo ni koro kaka an sani na gero class Olympic secondary primary. Kendo nyoro kanadhi to gikone ni japuonj wadwa midi classes 7 Olympic kanyo. Tana segero kanyo. Tiende ni koro skunde moko mane ok pango mar gero dhi bedo gi chandruok. No winjo bedo ni gise wuoyo koda ni to ei constituency mari gaps ni kanye. Skunde mage madwaro no med classes to kanye mineno ni ber ka wagedi. To ka koro sirkal ni arbe wana sirkal nikech ken bunge to idi sirkal ana sirkal koro ka sirkal ok ong'eyo ni to sirkal machielo timo wadwa tiyo nade ka wan e bunge ka. Omiyo nyaka wa change system of governance and even policy implement, yani policy ma jogi keto gi nyaka wang'i kaka gibedo implemented. To nyaka wawuo gi jopiny gimoro iluongo ni public participation. Nyaka iwinj ni to jopiny dwaro ang'o to ei skunde gi gidwaro ang'o mowinjo iknegi. Koro sani giwacho ni ne an kaka constituency ka ne gikone ni koro gidwa miya classes 29 e constituency na. To samoro be gimiya nikech an education committee. To koro jok ma onge education committee gi ere kaka gidhi bedo kodgi kanyakla. Omiyo nitie gaps mang'eny education ka chakre CBC chakre primary nyaka koro junior secondary to gi senior school. Sani koro secondary luongo ni senior school. In samoro ok ing'eyo ni luongo ni senior school. To junior secondary bende ok ing'eyo, jomoko luongo ni comprehensive junior secondary, jomoko luongo ni junior. Koro nwakone gi nyaka gibed gi policy framework ma ng'ato ka ng'ato ma Kenya ka ong'e ni system mar education ni chalo nade to dhi nade. Gima ne gichagi wacho kendo ni koro assessment ni dhi biro. Nitie summative assessment ma dhi biro ne jo grade 8 ma gidhi transit go senior school. To nitie be gimoro ni pathway. Pathway ni tiene ni CBC ni nokele mondo nyithindo ma ok dwar education ma gin skill, gin jo art, gin jo sport, gin inya yienegi mondo gichak timo sport no chon. Maka koro gidhi mbele kaka jok machalo Ronaldo gini ka. Ronaldo gini ng'eni ok odhi school ma formal kama. Tien gi riches en gi jets ma moere modonje. Koro wan bende wadwaro ni waket jo Kenya nitie nyithindo moko maneno ni en sport ni emonyalo timo. Kaka ana ja sport to koro ana riwo bi education. To jomoko be neno ni nyalo timo social sciences. To jomoko nyalo timo STEM, real sciences. Koro pathways gi gin adek kuma ng'ato nyalo dhiye. Koro nwakone gi ni nyaka sani parents ng'e ni ki nyathini ya grade 9 to dhi timo STEM, odhi science, koso odhi social sciences, koso odhi arts and craft and skill development, to magi pod jopiny kia. Tiene ni system mwa implement mar CBC ni en haphazard ma kata jo Kenya giwegi kata mana jo ministry go moko ok ong'e ni to chomo kanye to dhi kanye. Nyaka gibed piny
ok niluongo experts kanyo magi interrogate ni system makoro wadwa timoni be en CBC cha, because CBC means competency based curriculum. Ki wuok e school to nyaka bedi ni ing'e suko ma wino kaka koro loso wi maber nitie ki wuok koja to ng'ano dhi adhiya malosi ni maber to moro be wuok ni ong'e mechanics to mabe timore dhier to ke makoro onyalo timore nade to onge equipments. Chon ne nitie skunde moko makane dhie ting'e nyini dhi timo metal work, technical colleges kata technical school, Thika technical kani idhi Thika technical ing'e gima teri kanyo. Kata mana hapa ile nitie part mar technical mane timo woodwork to gi metal work. Omiyo nuang'eyo ni kidhie skuni ni ka wuok to koro anyalo design kom ma ji bede, anyalo loso tanda mamane maunje beni CBC na timo maunje beni CBC timo sani. To CBC go kata labs, skune moso gere labs in this country ok gi kata half e CBC to magi mowinji chako go e primary. To ka koro JSS obedo domicile primary to primary onge lab, ere kaka gidhi timo gini? Koro magi e gaps ma nyaka bedo fail. Takiani within 2 years ni be wadhi gero labs te e secondary tawinjo ni World Bank obiro dwa konyowa, emomiyo classes mang'eny gi jo World Bank ma dwa konyowa gero. To koro gima be gichagi emitimo gimiga masomo emitimo sani magi timo chini ya maji chini ya maji to koro ni koro class achiel omi 1 million dala kochi nyalo gero class gi 1 million. Lakini koro kaka ane informal settlement kaka Kibra kacha idhi yudo land mane midwa gero go udi ma ok odhi malo nyaka iger gi grofa. Koro kidwa gero grofa mi go slab gi 1 million to gi prices mag chumbe matindo dhi malo gi wadwa nena ne kaka gidwa gero gigo nikech wan pesa no kwe bimulo gik moko tuomore kae bedo nade kikruok moro ni kae osiepna kendo japuonj ng'eni the good thing ni en japuonj momako chok kendo ng'e gik katimore kendo odoyo nyithindo matindo oneno gik ka gidwaro kata sani koro loso negi chike mondo mi orie somo no. Omiyo gik owachogo gin gik awinjore nitie mede mana matin skunde somo. Kama dwa medo ng'eni king'iyo ka JSS kata CBC kanobiro gi transition through JSS kanyo en critical seche mwawuene sani the pathways mana kaka owachni pathways ma wan go gin pathways monego bed ni nyithindo gi nosebedo chako socialized, yani osechak puonjgi kech mondo mi ibed gi path moro ni an adwa dhi timo STEM iserado gi Bunsen bana isedang'o yieyo timo surgical operation ne olwenda isetimo gik ang'eny iseng'eyo to in maendi ere kaka idhi fwenyo ni kara anyalo bedo daktari, anyalo luwo STEM, anyalo dhi timo engineering to pok ineno mana even the hack shows gini ka pok ineno magi gik mar strange to you. To gi sani ma atemo wacho ni one the digital era, the modern technology dwaro ni state of the art infrastructure miloso e schools go miyo ka nyathi yiero to yiero kong'eyo ni gino dhi konye. Mano is a problem nikech pani parliament onego med keto the Ministry of Education on the spot. Gik physical infrastructure ni waringo wadhi keto wadhi poros classroom kacha to other conditions mamiyo somo no bedo motegno onge. Jopuonj pok wang'iyo ni to gin jopuonj moromo mano onge. The materials kata equipment ma wacho ni mondo mi oketi mano wayudo kanyo dhi miyo the weaknesses ka dhi nenore. Nitiere schools kata ma nyathi koro talents ne idwa ni mondo mi the talent development you tap keti develop ki mag sports, mag art, mag yore mopogore ka onge spaces mag creativity ni nyalo wuoki. In nyathi ni ere kaka dhi fwenyo ni an aberie soka kata aberie basketball
kata berie netball, kata berie handball, sports mang'eny gi. Kata na tennis, nikech kuonde gi talent nyalo teri very far. Sports tero ji seche moko mbele ma yudo kama onge. Koro the sport science ma onengo be ni sport ne momiya achako idho ndege. Aidho ndege countries ma Africa karibu tayari mane sport. Omiyo seche gi to wawacho ni mano is one of the pathways. To pok wang'iyo kata na kuonde tugo go, kata na kuonde mane actually nitiere schools moko ma I would tell you, look at Nduru School, Kisumu County. Nduru ma Kisumu County. Kadibo ward nikech notimo survey moro kanyo. Iyudo ka kata pap kama nyithindo tuge go nikech nyicha gi accommodate schools moko ariyo mane pio yuero. Kuonde ge mag ketnegi tent. Matin ni kata the sports facility ka Kenya lokonyo. Koro onge. So wan gi problems to konengo benwa create more. Wangi kaka watimo solving mar problems ma wantiere gogo. Machielo en the fact ni ok watimo gimiluongo ni prioritization e Kenya ka maber ahinya. Nikech awacho mano kaluwore gi the funding capitation mosebiro kitere school. Nikech ng'ikruok manyalo miyo ni wantiere towards the end mar term ma en an examination year kendo examination term to pesa pok watero ne jopuonj mondo mi giikrego kaka gikonyo kata nyithindo madhi timo penj. Then wabro laumo jopuonj go ni ok giiko nyithindwa maber. Wamiyo jopuonj bedo gi mental problems. Idea nitiere jopuonj ming'eni gise negotiate gi suppliers mapani akiani manage gi nada ka koro chopo kama nyithindo dhi timo penj, pesa yonge go mondo michul to nyithindo nyaka chiem, nyithindo nyaka yud kata na the chemicals ma nosenyisu ni mondo mi uket ready idhi tim godo penj. Itimo nade? Kik waket jopuonjwa gi yore mag somo bed matek. In fact, sirikal winjo ket pending bills mag schools be. So kanyo apani onego be ni miyo gima wacho ni prioritization kata gidholuo nyalo koni ok watemo jwang'o e somo, wapare achien ka wasekawo pesa no waketo kuma wang'e ni wadhi yude marupurupu moko haraka kata kickbacks. Intiere hapa ni awinjo ni large scale constructions moko madongo gigo dichiel to wigi owil. Koro mar school mong'e ni japuonj ka japuonj dwa temo ng'iyo ni to pesa no kako donjo madhi kelo buge, madhi kelo chok, madhi kelo kata na rulers, equipments midwaro. Iyudo ka mar japuonj no kendo koro ing'iye kendo obedo very close. Ma onge pesa moro manyalo kier manyalo dok malo. So we need to prioritize support mar jopuonj kata mar schools go. And for me apani seche gi onego bed ni gima watemo ng'iyo, nyanonro mwatemo winjo en nyanonro makonyowa kata winjo ni to nyithindwa gi the ones who are wearing the shoe gin gi ideas mage maginyalo konyowa go kata manyalo miyo waboresha godo. Manyalo bedo ni noket komiti moting'o nyaka joma tiyo aneno ka ne tech gin nyama. Macha tako ni en ketho pesa gi buying time. Gi keto mirima cha odok chien nikech nakoni kata munavu ikoni kata olawo pok otuo. To osechako machielo. To gik uchako gi tiyudo ka gin gik ma just purely administrative. Gik ma idhi kata university dhi yudo ni nyithindo na ok otimo penj ka nikech nitiere mane ok otieko chulo fees. Dipo ne gedwa manage nyithindo ge kaluwore gi ng'anyo mar Gen Z man waneno cha mondo mi koro nene onywande ge onywak pachgi gin bende gima gitimo actually gima notimore. Mokwongo last year na wabedo gi akut moro matin gi jopuonjre gi leaders gi ma penjo gi ni to gini kata kapod nwang'iye nikech mondo minwa wuok kata mwatere nyaka court wakwongo wang'iye ni to ere ber ma gini dhi kelo ka. Koro kaka waloke iye gi oke mwafwenyo ni gini dhi kelo na yuagruok gi muodo lak mang'eny. To nyithindo ka koro nwabedo go ting'eni ing'iyo tiyudo ka adieri paro mane gin go kata idea mane gin go mondo mi oboresha gini niyudo ka ne ok gi engage ahinya
kopodo go fwenyo ni hele gino nyisgi ni they'll not be part of this. Kech ni kone owa ma wadhi chako godo gi the first years mane dhi donjo. Kato gin to gi support koro gikoni ni gino bera koni to kagi in ka mama ni okelo chiemo moro to koni maendi mit lakini welo mabire waburo sabu un chamura chama moro mwachamo pile cha. Nyathi dong nyalo dhi kata temo mondo we abilie ma koni yudo sum kiyudo ka kare en gima mit kendo ber to ito ok dwani mondo mibile nyaka ikaw gi to omiyo nokoni the rieko mane sirikal temo timono en ni ok gidwa ni mondo nyithindo ka o protest koro nokoni un karu ber wewe jogi emo bro ng'ang'anago so language manonego bed ni gitiyo godo the open word en ni gini tek to wadwa ni mondo wachak go gi jok mabiro gine maonge kaka gibiro nyalo ng'ur ma gi reject kech gin to gidhi donjo kode manyaka to so we did not apply it in good faith anyalo wacho kamano apane waketo nyithindwa odonjo nano tabu magibedo godo for a whole year mheshimiwa abrukoni kuongalore gi nyanondo mawango barupe mane nano wacho ni mondo mi ondik ne universities mondo we nyithindo tim penj ng'eny nyithindo ok otimo penj an gi nyithindo ma moko natimo kata medicine e universities gi en gi 2 semesters mag exams ma poko timo ne oketnegi special exam bende kana semester ni chakore to be special exam no bukonegi ni gibiro matimo kagi se clear mondo migi exam card and which bar just imagine you are carrying forward a workload mar 14-16 units gin foundational courses kendo onengo beni kale gi nikech ng'eni tinde the aggregation mar gimora mora michako timo kidonjo university cha eka kitimo opogore gi ndalo machon mane nyalo yudo kan je universities moko ma year one oyieni wala onge gima it would not add any value to the grade minyalo sani ka kidonjo no the first class the first cut gimora mora mitimo no all the count the kind of grade midhi yudo mbele omiyo waketuru somo odhi maber by unlocking the pesa man mitero ne schools gi in full agreement gi kaka mheshimiwa wacho pesa 636 billion masani iketo ne somo go inyalo kwore mochopie higher education kucho makopo ni ntiere gimidwa ni mondo mi omedi kata matin to macha accountability ne obed omeny oyaw ang'iange mondo mi jione eka apani kata ng'ata madwa ni mondo mi support education bro neno ni here na waketo pesa makama pesa no tiyo maber chakre ka nyako chopuku capitation cha ndikwa wacho ni kane wamiyo nyathi ka nyathi secondary education secondary level no wamiye 22,500 yudo ka capitation no nyathi ka nyathi yudo ka chopo ka pesa no ko chopo te the latest 17,000 sani yudo nitie schools ma nyathi ka nyathi yudo only 11,000 to higa to rumo to kare pesa ma bunge no se kalo mondo mi otino pesa no dhi kanye so the conundrum mar keto so many things ikoni ng'ato keto ni gi tabu mang'eny mago inyang'enga mikoni we aywe matin mano is not good mano dhi ketho somo to somo ko kethore Kenya ka onge kuma Kenya dhi pinje mineno koro wang'iyo bathwa ni wayombogi dhi kalowa ma yombwa kata koro nyithind ng'eni kosekalo umoyombo nyithindwa koro dhi manyo tich ni dhi tiyo negi mane tabu mwa dhi bedo mbele ka koro mgajwangi ni penjo ma nyaka sani kata npoka ng'eyo ng'ama ne gi answer nikech iwacho ni pesa ge gin kanye wantie nyaka gi mheshimiwa bendo ya bunge penjo ni to pesa ge gin kure en bendo mako mana dhoge nyakoro mgajwango yo matin dakika 36 bang' saa 4 mar okinyi chenro en mbaka oromo kwa duogo to ang' wang'eye bende motenre kod ng'anyo mar jogo machiwo tiegruok kata jopuonj mag mbalariany ma bende waseno kong'iko chenro go mag somo bende kaduogo nyakoro mgajwang arwako pachi kacha lai mar ote machokari adeka uchenano ka bende wantiere live Facebook Ramogi TV K mbui mar X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto orwake pachi kata kamano kwa duogo ang' nwang'i moko pachu bende wawinje ni to inti wachon kaka janeno gai kata jahera mar Ramogi TV wayo matin kikidhi mabosha
E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Total Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen
Citizen Duka utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyakwaro mga jwang' chendo en mbaka romo kinyi makawuono pod wadhi mbele gi twak marwa ewi kit siro somo ma pacho ka ahinya to somo go mag marany kod kuonde tiegruok. Kabende pod antiere kod wenda kama oting'o mwalimu Peter Orero ma bende en jaod bura, kaeto bende entiere komiti no bende marod bura marango wechego mag somo. Bende wantiere gi Boaz Waruko ja sumparo kendo jalony en bende onyisa en mwalimu. Pod wadhi mbele gi twak kane pok wakawo yweyo ni nyakwaro mga jwang' asingo kawo moko pacho kae kata kamano kapok akawo gi we wadonje twak kendo mana nyadi chiel kendo. Mwalimu Peter, wasaneno ka nitiere gimoro ni luongo ni medruok mar osara wanene pile pile kuonde ma oganda thoro tiye, to kar puonjo ka yudo ka nitie kaka nodong' gimochung' kar tiende kuom thuolo malach. Ang'o ma nobed ni otimore kae? Na winjo ka Boaz wacho ni samoro japuonj puonjo kama kata nyathine ok onyal chulo ne mondo mi puonj kamano kama en bende opuonjeno. Ang'o mosetimore e sekta ni mar somo? Erokamano ahinya. Aparo ni kaka achako wacho ni sekta mar somo mowinjo ong'i gi wang' maber mogik e sirkal. To abro chako gi high school kata dhi e mbalariany. Ne kani yawo skul ni neno ka jopuonje no odhi e ng'anyo nikech CBA manegi ndikorego gi jo TSC ne okomigi. Wan to kaka ne education committee ne waketo pesa mane winjo omigi go CBA no. To kane pesa ni budget wanodhi e budget committee to pesa ni no gol. Emomiyo kod jo TSC ne oko oyie mo omiyo jopuonj gima ne gisesain go. To manyiso wani sirkal ok okawo wach mar somo maber, nikech kiparo ni jopuonj nyalo puonjo to moko osebedo ka ok oyudo promotion higni 15 kata higni 20 ni grade mane ichako go puonjo cha ema pod nitiere to higni 15 okalo. Nitie jok mobedo kata kanyo higni 20 to nitie jomo retire e grade mane gimedore grade achiel to puonjo mo retire ka en e grade no. Tiene ni ok wang'i jopuonj gi wang' maber. Ting'eni jopuonj gi ema ji te kale lwet jopuonj. Kata mana dakteche kale lwet jopuonj.
Omiyo nyaka wabed gi sirkal mang'iyo wach jopuonj maber mondo ng'anyo mabiro ma kelo disruption e somo mag nyithindogi odog chien. Mar ariyo, kwa dhi e mbalariany, onge joma osesandore malo lecturers mag jo mbalariany e Kenya ka. Iyudo ni kidhi Nairobi University, mokwongo remittance magi mar NHIF onge, sani koro iluongo ni SHIF gi onge. Pei ang'ogi nigi deductions go ok tim. Ma ka lecturer wuok ni dhi osiptal, to onge osiptal monyalo dhiye, ok nyale thiedhe. To ma ng'ama riek mosomo mogik osomo tok buk, opuonjo jok mathietho. Omiyo lecturers, wan gi professors mapuonjo dakteche, tiyudo ni koro ok nyal dhi thiedhe. Nyaka dakteche mopuonjogi ok nyal dhi thiedhe. Salary mare en 60% ema government remit. Omiyo ma osekelo ywaruok e kind lecturers mag mbalariany to gi sirkal. Nyicha ka neno ka ng'anyo cha wuok, ok ne giwuoga ni gidwaro ni ging'any, giwuok nikech gisehinyore. To nitie gik moko nikech waonge lecturers moromo. Kane wawuotho e universities gi, kane wadhi Kisii, wayudo ni part-time lecturers pok ochulo pesgi madhi millions, kena million meche. To pare ni ma lecturer part-time inyalo wuok Nairobi ka mi dhi puonj Kisii, nikech Kisii no onge lecturers kata maybe mag accounts, mag jopuonj gi tinde tin. Iwuok ka mi dhi mi duoge gi fare ni mi puonji mi nindi, to kawo higni 2 kapok ochul a lecturer. Ini pani lecturers gi winjo nade? To magi joma riek ok inyal puonjo kionge degree 2-3. Ok inyal puonjo ka ok ina doctor unless ni you are in tutorial ma pod timo masters. Mwalimu kawa ntiere mane line naneno ka achiel kuom weche go bende wayudo penjo moko penj ka CJ Bande ka producer nyalo mana keto penjo go bende oket kanyo gi joneno kama oting'o CJ Bande mawacho ni entiere Meru. Hang na sombe kizungu kako ndike mondo mi winje ni penjo no chopo kare. Wacho kanyo ni CJ Bande, watching from Meru. Honorable Peter, please answer these 3 questions. Number 1, why segmentation in scholarships despite government approach to provide free education? Number 2, why give more loans and less scholarship despite the fact that in business, when grants are too much, then the loans rate definitely go down. And then number 3, what is the fate of higher education on the approach that the government is initiating? Mondo me singo anyang na kao pachi gibande chal kagima ine school nikech penye wachako penjo kopone be serikal diponi onge kod information mar citizens to demand minor information, yet they have the citizen database accounts. Gin penjo madongo kiani amida kario kene nikech sawa betin moda mibo azindelo. Ini segmentation me scholarship no biro nikech iyudo ndika ng'ato dwa timo medicine to ng'ato dwa timo social sciences or arts. Iyudo ka koro ja medicine cha mondo mi ochul fees ne 612 to yudo kamoro ni 200. Koro samoro komi scholarship nyaka bedie variance nikech macha dwaro pesa mang'eny to ma dwaro pesa matin. Koro samoro scholarships go luwore gi department ma ng'ato kata course ma ng'ato dhi tim. Emomiyo samoro nitie segmentation. To help owacho ni ang'o momiyo imiyo ji mang'eny loan mang'eny scholarship. Tiene ni iyudo ni help ni nyithindo ma ok nyal kata kosedonjo university, pesa ni ema koro idhi tiyogo e iye ka. Iyudo ka nitie help no opogore, nitie ma inyalo mi mar accommodation to gi michulo go tuition fee. Koro ma bende dhi vari, lakini kakore ng'iyo ni funding model wayudo ka gigi ok match. Emomiyo wacho ni model ni is not the right model. Masani kod new funding model nyaka ge synchronize gigi e ka gibro bedo ni gigi te obedo maber. Ase wacho kaka chako ni owinjo be ni nitie baseline
ma nyathi wawach ni nyathi ka nyathi ochulwa 24,000 mano modhi tuition modonjogo. Koro luwore gi each course ma ng'ato timo, ma koro ka government dwa miyi scholarship to miyi depending on course mitimo, ma kitieko to koro loan ni cha dhi vary depend gi course mitimo, lakini somo mitieko to bende obed subsidized ma ok ni loan ibro chulo nyaka itho, ikawo 3 years kende titieko loan nino. Hapa ni mano e kaka gigo timore. Erokamano. Minakawo ote machielo mondo mi Boaz nyolo koloza ka bende polisi nyalo keto kanyo openjo ni how comes the government can lend students only 1,500 as subsequent loan. I wonder where Kenya is heading to. Kato bende antiere gi engineer Lazaro Kanyambok. Engineer wacho ni sani wantiere kod the parliamentary system of the government. Kato wacho ni meaning ni MPs emonego bedni chiwo direction kaka piny dhi to ere gimomiyo gin bende giywagore mana kaka ordinary wananchi. Openjo ni donge this controversial university funding model unyalo interrogate joma nokele mondo mi utamru koso unema kosa en mokiachi kopenjo kamano. Wacho ni students ne rwako uniform, a symbol of keto gi maromre. Kara wacho ni ng'ama osieko kod pogoge in different bands dikelo big division in higher learning institution kabisa. Wadongi dakika adek kenda duogo iri Boaz ka iduoko weche ma bende inyalo wuoyo matin. Bende nyiso ni to dang' wadoge machon cha. Erokamano. Mabe na chiel kuom gik mano wacho gi weche tang'eny. Aponi machon ching'e ni pod otiyo nikech jo higa adek kadhi mbele pod ni kode. Ma kendo sirikal be nok oneno gima rach ahinya. Kata nyithindo mantiere higa adek kadhi mbele go gin ok iwinj ka sani gitugni ahinya. Matiende ni kanyo stability nitie. To kane gima no wacho ni 129 member committee ni and a waste of time and all that. Gima no nengo beni timore na sirikal onego beni ochiw order mondo nyithindo duto tete mapod ni dala ochopie school to kendo kaka mheshimiwa temo propose mondo ketnegi base rate moro mondo mi chulnegi gite gibed kanyo. Kato policies mag schools bende kik bed ni block gi ni ka gisetieko semester nito penjo ok gitim nikech ka ok itimo penji na semester ichal nyathi mane ok report semester tek ndi mondo mi bi chak ni kodi dwa chako revise mondo mi tim penjo go. Omiyo for us apa ni kanyo kama tabu ntiere maduong' to again the segmentation mane apa ni bandino penjo ma mheshimiwa dwoko mokwongo. Katiba wapend chikwa ma Kenya ka wacho ni West pra Rio Gabirio ukil bende asomo matin masomo matin nyokoro nyaka fuoni kanyo ng'ato ka ng'ato nigi right mondo mi obed treated equally, non discrimination kik ibed ni bagwae ni kete ni koro en ng'at ma king'iye tikoni ma jachan ma ng'at ma kama seche mwaketo categorization go pare nyithindo gi that age nyithindo are very naughty. Ijalo bedo koni ne ma kaka indi jo band achiel kaka jo cha mano kata mano wadhi sikul loan cha gi the way it was coming iningeni kech pacha the maximum was 42,000 tiningeni iyudo samoro 30,000 tingeni jo mamoko kong'eyo ni iyudo 30,000 onge ng'amonge there's a way ma koni kufunika umo uchi mar ng'ato mano gima mutating model ni ogole in fact idonjo to kapok ichope das in jaband mane pare ni jaband mane to samoro mano kijana ma samoro nodwa ni ong'iyo madam mubedo bathe che modwa ni mo paro na ng'ato mano wacho ni hospital ma kidhi tiluongi gi nying tuo man akia ng'ama nokelo that thing somo onengo beni gino wagolo oko. Actually mano is discriminatory. Katiba wa otamore gik ma discriminatory but more so wasoba uru waketuru winjruok mondo mokwongo sirikal ong'ini jopuonjwa omigi CBA agreements gikane gi sign go mondo migi doge class nyithindwa sani nosebiro giwuotho gi kuonde mabocho bocho gichiemo ginindo mago pesa te kopo ni kiny koni kendo gichak gidok dala pesa magidhi chako manyo mondo migi bridge go that gap onge kik wamed gi more problems to they are already stressed
Let's look at them gi wengi maber. Mwalimu watie kwa chmungi kan Okngiyan ketigo to nyaka mos jokibira. Ana nja siasa. Ambunya gi nyako kwayo gi nikuwijo ka okamuso. Mwasambunya. Kejir magi miya kura. Lakini aduoko erokamano mar luongo waka mondo wawuo gi jopiny. Mondo ging'e gik matimore e education sector. Makata ka koro wadhi mbele to ging'e ni piny ni ochung' nang'o. To be gikonyo nyithindwa mabed education. That is waduoko erokamano kaka education committee. Wabiro temo mwanyalo mondo nyithiwa ma jochan omi thuolo mondo som e mbalariany. Erokamano mwalimu, jopuonjo Maria kiwinjo ka bendo ng'ade mana machok nikech Lydia, sorry. Kata obedo ni tek manade wakone nyithindwa duto kama weche tekeni temateme donji e skul mondo ibed kanyo. Kama ni mbaya imbe beda kanyo. Kik ibed dala nikech mano to wadhi wito. Winjo makare koponi ni japuonjre wuoga tidonje e skul no wacho ni education ni en equalizer ni gima dhi kiti gi nyathi jal mabende ni malo cha mabende loso ngima ni makinya koro mga jong mane twak man bakoro mosebedo kanyo gi jaod bura ma Kibra mano mwalimu Peter Orero mabende en jakanyo e committee marango wechego mag somo e od bura mamalo en twak mabende ne wang'iyo mango motende ko Siro Sombarany kachiel gi Boaz Waruku jalonyo wechego mag somo kabende en jakanyo mar elimu bora working group. Oriti masani nikech sayi na ng'ade gi kanyo chenro osebedo bakoro monyinga Lydia Hukey. Oriti masani.